Familia mar Evelyn Nyarinda, miyo ma jahigni 40 mawachore ni yande chuore onego Kurosei North e kaunti ma Nakuru, ywago ratiro e wi tho nyargino. Evelyn Nyarinda ne onegi ma okengi e ode ka nyaka sani obila manyo chuore ma ichich ni ema notimo tim torano kane pok oringo molal. George Bati nigi mathoth. Nitiere gweng' ma Nyatieno e kar chung' od bura ma Kitutu Masaba e kaunti ma Kericho. Koni ne giyudo ripot ni nyargi onegi chieng' Ngeso. Evelyn ne onegi ma okengi e ode e dalagi ma nitiere Kuresoi North e kaunti ma Nakuru. Ka rembe bende noyud ka oketie mutungi ka le ma ichich ni nonege godo bende ne nitie e bath ringre kanyo. Chuore moyange kaka Samuel Nyarinda ma bende achich e nek mare ne oluchore ma olal. Mpaka huyu dada yetu akakuja kupatikana kwa ile nyumba ya huyu bwana yake mahali alikuwa na ana heap ile cushions za viti, wakaenda kupekua pekua, ndio wakapata sehemu za mwili kama zinaanguka kutoka kwa gunia mkono. Wakaanza kuuliza ni nini, kuenda kuangalia tena wakapata ni kichwa imekatwa, zimewekwa kwa gunia. Sasa hapo ndio shida ilianzia, tukauliza ni nini hasa kilifanya huyu jamaa kuua huyu dada kinyama. Nimesaidie, tena mimi niko na mtoto mwingine ni yangu tena. Yeye ndio tulikuwa tunashughulikia, tulete yeye hapa kutoka Nairobi mara alifariki pale. Sasa yeye hako kwa mochari hapo tena kidogo hivi, siku chache hivi tumepata hiyo mtoto dada yake tena ameuawa. Kuwa ni vipande vipande, hiyo vipande vipande zinatakikana sifanye nini? Hizo vipande sitolewe, siende kufanya nini? Siende kushikwa, sababu asiwezi hifadhika. Sasa ndio sasa tunatafuta fedha. Hiyo fedha hatujapata sababu tuko na masisi ingine ya ndugu hapa. Tunaomba wahisani kama tuseme kama gavana wetu Nyaribo, senata wetu Mogeni, alafu na MP wetu Isairo, kama wanaweza kutusaidia. So tunasema kama askari wa Moro wanafanya kitu gani? Waangalie jamaa mahali kashikwe tu ili sasa tupate hii, sisi familia tupate yake. Ringre miyono nyaka sani oketi e kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kericho ka orito timne bero e kinde ma obila ma Kuresoi dhi nyime kod timo apedha ne chuor miyono Samuel Nyarinda ma nyaka sani pok oyud ndache.